Mano i-evade. To avoidance, ing'eyo ni owinjo ichul osuru, titiyo gi rieke moko mag accounting miduoko osuru ni no piny. Kaka ma jok matimo ohala mag kembe bere ahinya, nikech ka en gosuru moro mowinjo chul kata 1 million, to koro nitie accounting moko ma nyaka tim, med weche moko ariyo adek mondo gino dhi kata half a million. Koro mano tiluongo ni tax avoidance. To tax evasion illegal, to tax avoidance to onge rachne. Rachne. Kata kamano, giduto ok gin gigo mabeyo, kaluwore ni donge ponono ichulo mok onego bed ni ichulo. Aa, to ok ng'e ni nitie gik kaka exemptions moko mowinjo ibedgo, kaka wawach kata moro kata import equipment moro, nitie exemption go kaka wear and tear. Mago ki provide for to i reduce tax obligation ni, to ok ikoso. En mani koro nyaka jomoko timo.